Ramogi TV, Migori. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogolo siem ne jatend piny William Ruto kod kweth mare mondo owere kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ma ka ok kamano to odhi nyiso johera mage e gwenge mag Masawa okang' ma bende gidhi kawo. Gachagua wacho ni Ruto ema osebedo ka siayo josiasa motenore kode mondo oba weche ne jatend piny machon. Kaka jafwamb marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Gachagua bende osingo mar puonjo Ruto siasa e yiero ma adundo ma Ol Kalou mochan bang' dwe mar abiriyo mar higane. Dwokruok mar weche e kind sirikal kod kweth maketo sirikal tesre e wi weche mane owach kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta juma achiel mokalo pod medo chwakore odiochieng' ka odiochieng'. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogolo siem ne jatend piny William Ruto mondo onyis josiasa masire lwedo owe yanyo kata nyiso achaya jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheruiyot kutukana Uhuru Kenyatta. Naomba kwa heshima William Ruto, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. He handed over to you peacefully. He handed over to you a stable country with a working education system, with a working health system, where there was peace and security. In 3 years, you have destroyed all that. Just leave him alone. Wachana na Baba Gena aendelee kupumzika nyumbani. Poni mano ok otimore, Gachagua osingo mar siemo ne johera mage mawuok e gwenge mag Masawa yo ma gidhi kawo. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize tamu yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain. Uhuru oseyudore e tago maliet ka josiasa motenore kod sirikal mar Kenya Kwanza saye kuom tuo jopiny kod sirikal ka ginyise mondo odimbre ka jotend piny Kenya machon. Nimeona huyu Duale akisema ati Uhuru anasikia wivu ati ile kazi imefanywa. Sasa kazi ya kuharibu masomo, kuna mtu anaweza sikia wivu? Mambo ya kuteka vijana ya Gen Z na kuwaua, unaweza sikia wivu? Mambo ya kuharibu NHIF, unaweza sikia wivu? Ati Uhuru anasikia wivu ati Ruto kazi amefanya. Kazi Ruto amefanya ni kuharibu Kenya. Unaweza sikia wivu namna gani kama mtu ameharibu Kenya? Mabiro bang' Uhuru Kenyatta nyiso sirikal mar Kenya Kwanza mondo oting' msalaba margi kuom rem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Ka oloso e kinde sidho jadolo mar kanisa mar Akorino e gwenge mag Ruai kar chung' od bura ma Kasarani, Gachagua onyiso josiasa mag Masawa matiyo kod William Ruto ni bura margi oseng'adi ka bende osingo mar nyiso Ruto siasa e yiero madundo ma Ol Kalou dwe mar abiriyo higani. Nimesema pale Ol Kalou, DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Ol Kalou. Wale wabunge wote, wale wabunge wote na maseneta wa hapa Mlimani wanakaa na William Ruto. Tutapatana na nyinyi mwaka ujao kwa debe. Chris Owino, Ramogi TV. Kopogore gi mano, ikruok ne romo mar Africa Forward machakore chieng' wuok tich mar juma manyien e kar romo mar KICC buore Nairobi. Oserumo ka romono ibiro yuor kod jatend piny